makare kaka oganda nyako Ramogi jog na ka oyweyo kane daktari damiwa mana pache kote record weche giduto mane Esbon Medo oleronwa mane yo moro matin kata yo moro mamit kita mana rango ni kere ntiere kae ji onge kod lony mar ng'eyo gigi mopogore opogore monego bed ni gitimo ere kaka ginyalo medo dongruok imbe kaka intiere mbalariany bere kaka ukonyo nyithi school nikech wacho ni tax education ni en gimoro ma nyalo chakre kata chon ochako mana ngima ni kapod nyathi school ka wuok e mbalariany takia kata kaka chulo usuru ere kaka dhi ng'eyo ere kaka ikonyo jo Kenya koro kaka in intiere mbalariany apani isomo gima ni e pacha wan gi ji mang'eny mopuonji e Kenya School of Revenue Administration tok mano kende nyithindo mang'eny otimo commerce kata business administration e universities mane pinywa ka gin over 67 sani to nyithindo gi moko onge kata tich to gin gi lony maduong' e weche taxation gi ing'eni kaka ini ja entertainment to kanyal chuni ni mondo ing'e kwan jomoko kaka jo thieth ok ibi chune no ng'e kaka igo osuru to wan gi professionals mobedo trained several of them to gin unemployed gimo winjo time ni tax policy owinjo create for jok mwaluongo ni tax agents gi owinjo gimany nyithindo motiegore mong'eyo weche mag taxation and it is then the tax policy loophole en mani kaka gibedo recruited koro ka kijana moro wuok kata mbalariany oseng'eyo tax maber to dhi to yawo duka ne more gwenge kaka sani koro chomo dwe mar 6 Esbon gi nodich to kata Esbon bende okogo thume ka en owuon bende onyalo ng'ado ne ji rieko kani mae usuru mowinji chul to mae kake ng'ade kama to koro Esbon kodhire dong Esbon da wacho ni mano consultancy mano koro wacho ni koro nyaka umiya gimoro te japenj maonge omenda ma uchule Esbon koro tax agents ka kokonyo japeny to authority kose recover pesa to winjo chul gi commission mo mathin for tich magitiyo mano bro konyo authority in administering tax mang'eny mokere ma ok giyude gwenge kamano Esbon bende ka ntiere wach machielo makoro ji wacho ni pek mar ngima miyo kata jogi madwaro bedo gi lony e weche gi mag chulo usuru ok de chop kuomu kaka joma chalo kamano aparo ni mano ok adieri ang'eyo kendo an gadieri ni jogo man gi lony e weche mag tax ng'eny malich kibiro kata e riwruok maro mar accountants ISPAC wan gi dhano 30,000 e Kenya ka man gi tiegruok e weche mag tax gi kendo tax en a unit mipuonjo e tiegruok wa mar professional course mar CPA kopogore gi mano mana kaka daktari wacho tax agents nitiere procedure mar licensing gi ma paro ni e higni ma koro dhi 3-4 gi nitiere ng'ikruok moro osebedo omiyo gisebedo license e yo makare kendo nitiere kaka inyal time mopogore bata paro ni gima duong' moloyo en ni kaka jo Kenya weche mag tax seche moko bedo ma very complex an kaka jalonye weche gi anyalo nyise ni cases mang'eny ma wadil go iyudo ni ng'ato nodhi cyber cafe to dhi oyawo pin kato miye nyaka obligations mok mage nikech ng'ama yawo ne gino kia kata gigi bang'e to koro kang'o kwamo oyudo ka dwe ka dwe penalty wuok ne kang'o biro ni mondo koro akony to koro oyudo ka koro problem ni duong' malich watemo ni mondo wakony jo piny e bei maber ma ok ni malo omiyo jowa bok charge mamalo ahinya pod wanyalo konyo jo piny magi yud konyruok magi dwaro magi comply gi tax e yo makare but maduong' moloyo wany medo nyiso KRA ni simplify the tax process mondo mi ja piny obed ni nyalo comply e yo mayot ma ok ochandre an nitiere ranyisi kaka rental income ma ka in gi ute michoke rent tiwacho ni gola tamala 10% sama yudo rent no titieka koro onge tax michako ichulo kendo e yuto nino
Wanakamano nyakurame kajwang' waloso kawuono ewi nengo mar ngima ma medo mana ridore. Wakao yueyo masani, token yueyo, waringo nyaka kata par jalup jatend piny Kenya. Mano makaren bura Nairobi kae wawinje twak madhi nyime kanyo kaluwore kod duond bura mar PA motelne kod Amason Jeffa Kingi mantiere mano gavana ma Kilifi makoro nyaka sani oriwre gi duond wanyawacho ni riwruog siasa mara Kenya Kwanza. Wawinje kaka twak dhi nyime ka giloso gi jofwambo Karen Nairobi. In the past and during campaigns, presidential candidates have always verbally promised the coast people heaven, only to forget what they promised once they got into power. This time, the coast people were not going to accept anything short of a written commitment that can legally be enforced. Therefore, as a party, we had to seek for alternative partners who were willing to commit in writing the implementation of the three primary agenda facing the coastal people. After short but deep and intense engagement with the Kenya Kwanza Alliance partners, PA signed a pre-election agreement detailing how the three agenda items will be addressed immediately Kenya Kwanza Alliance forms government after the 2022 general elections. And for avoidance of doubt, the agreement provides, amongst other things, that upon winning the presidential election scheduled for the 9th of August 2022, Kenya Kwanza Alliance administration shall ensure the following within the 2022-2027 development cycle. Number one, reverse all operational changes that have been carried out in the recent past, whose effect has been to relocate some of the core activities of the Kenya's main seaport from Mombasa to inland depots in Nairobi and Naivasha. To this end, the necessary administrative and legislative measures shall be undertaken within a year, effective 9th August 2022. As you're aware, the port operations have all been moved inland, and that has caused immeasurable sufferings to the people of the coast region. Hence the need to reverse that. Two, put in place necessary reforms to ensure the Port of Lamu brings measurable employment and other economic benefits to the local communities. Three, revive the cashew nut, coconut, and mixer industries, especially in the coast region, by funding the same. Four, involve local communities in the management and benefit sharing of the resources associated with the blue economy. Five, establish a benefit sharing arrangement between the national government and the local communities in the coast region in respect to mining and other natural resources. Six, review the Coast Guard Act and other laws to enhance the protection of local communities' fishing and other economic activities. Number seven, address the historical land injustices, especially at the coast, including necessary reforms of relevant laws and the setting up of a land compensation fund to assist the locals to progressively acquire or purchase land from absentee landlords. To this end, budgetary allocations shall be provided for to achieve these aims effective 9th August 2022 for the entire 5-year period. Number eight, promote inclusivity of residents of the coastal region into the management and equitable benefit sharing of the national assets located at the coast. Lastly, ensure equitable representation of residents of the coast region in national government appointments and the equitable representation in all cadre of civil service, disciplined forces, Kenya's diplomatic staff, and all sectors of the public service. So these are the core issues that PA brought to Kenya Kwanza, and we are happy to announce that all these issues have been captured well in the written agreement that was signed on the 8th of May between PA and Kenya Kwanza. Now, for the reasons outlined above,
we have no doubt that once Kenya Kwanza Alliance forms government, a new chapter that will bring hope to our people will officially begin. You must have noted in my statement that our coming to Kenya Kwanza has got nothing to do with individual positions. We are not interested. Ours is to make sure the problems facing our people are given priority. The issues that are always a campaign issue, that everyone coming to the coast, because they know we have land problems, they'll promise us that once I become president, I'll handle the land question. For over 60 years, prior to independence and even after independence, that has always been a promise of anyone wanting to get the 2 million votes at the coast. Today, the coastal person is saying we are not taking nothing short of a written commitment. And we're happy that we couldn't get this in Azimio, but Kenya Kwanza have agreed, and indeed they've done it. They have put this as a commitment that if we win, and we're going to win, the 9th of August 2022 elections, these issues are not just a promise, they are commitment. It is a covenant between Kenya Kwanza and the people of Coast. We have no reason as a region to go elsewhere other than Kenya Kwanza. We absolutely feel our plight, that our pain will be eased in the Kenya Kwanza administration. The coastal chapel they're looking for is to end the derogatory and demeaning title of being called squatters in an independent country. That has to end. And it cannot end through promises. It can only end through commitment to walk that journey. And we're happy that that journey has officially begun. Now, for this to happen, Kenya Kwanza must form government. And that's why I call upon my brothers and sisters in Coast Region that the failing of Kenya Kwanza to capture government on the 9th of August 2022 will spell doom to us as a region. If Kenya Kwanza goes down on the 9th of August 2022, so will our dream as a region. We have a commitment in Kenya Kwanza. We have rhetorics on the other side. That is the difference. We have been accused of all sorts after signing this agreement, that we've been playing both sides. We have been told that we were demanding to get a copy of the agreement because we wanted to use it to benchmark. To benchmark what? Kenya Kwanza and Azimio are two different legal entities. Mana kamanya Ramogi juang tuak mido kanya chel kachiel mano mawuok e para jalup jatend piny Kenya William Ruto mantiere Karen Bure Nairobi kae kendo tuak makamano otakanyo kachiel kod en wuon jalup jatend piny William Ruto kachiel kod governor ma Kilifi Amason Jefferson Kingi manyaka sani en governor mar tam mar ariyo ma bende en jatend duond burano mar pa kochiwo gigo momiyo odar e kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo riwre kanyo gi riwruog siasa mar Kenya Kwanza. Makamago jafambo magwa ntiere oko kanyo dhi miyo walere wachno kochopo kanyo weche manyien mag migago kagi kacha oimore kawuono en chieng' tich ariyo wantiere kod mano mar duol kaeto weche manyien mag oimore ang' yudogi e yo malach. Wadhi nyime kod twak mar okinyi ma kawuono makoro en nengo mar ngima medo mana ridore. Debed ni wantiere
debe ni wantiere chenro mar siasa kata chal mar siasa manukel koda Joyce Oduor da penjo ni pachwer mane mutenore kod ma to koro sani wadong mane weche gi mag uchumi kod ohala ka wada mana rango kaka nyalo bero ngimawa kaka oganda kende weche gi duto mag omenda kachel kod usuru ne kawadhi e yueyo kane pokwa kao jalupa twak mana dhi nyime mar Kenya Kwanza wach mane nitiere usuru ma ichoko usuru michoko nitiere kata manya wacho ni interest manya wedo ni wuoke kuonde mopogore opogore jowala nya bedo kode jogo matimo ohala matino kachel gi madongo bende nyalo bedo kode yo mopogore opogore koro kane ang'adi kane dhi nyime kod twak wan mago koda ola mikao kowuok e pinje maoko wadan wayude pachi kotenore kod mago ola mawuok e pinje maoko ka sani gibire piny Kenya tido ka itiyo kod gi yo moro ma ok owinjore chilo mar mibadhi mieno jotelo mopogore opogore e yor tiyo gi omenda makamagi keto e picha machalo nade ka warango osiepe wa mantiere pinje maoko kata bengi mamiyo ola makamagi. Erokamano ahinya aparo ni ola ma wakao oko ahinya gima waluongo ni commercial loan iyudo ni kamoro chike ma otenore kodgi gin chike mayot kado omiyo iyudo ni seche moko sirikal ma kamoro nigi paro mar keto mibadhi e migao motenore gi hola no yudo ka en yo mayot mar kao hola mak mana ni bang'e to koro ketowa e bedo gi ritruok kata relationship marach gi jogo mamiyowa hola gi. Aparo ni wan gi ranyisi mang'eny mwanyalo chiwo nitiere jogo mosetemo pimo kata SGR marwa gi mar Tanzania yudo ni marwa ni beche oingo macha nyadiriyo to macha odhi mabor moingo marwa king'iyo to joma jolony bende wacho ni kamoro nitiere bilion madhi 100 gi wiye madine wa save mane project achiel mano tieni chalo ng'ama loso expressway chakre JKA mochopo Westlands. Mano is how bad decision ma sirikal nyalo timo kete ranyisi ni SGR moa Mombasa nyaka Nairobi en project mowito pesa ma kopim kamoro nyalo romo gi expressway moa airport nyaka Westlands. Kamoro pesa ni dot kete migao machielo kamoro pesa ni deo koro wadwa ole e interest mamalo mane momiyo pesa mwa olo oko nyaka watiga yo makare to mar ariyo nyaka waneni kapok waolo pesa no be waole e interest kata tamalo mapiny mamiyo koro kobed msigo kata garama mapek ne japiny ma ka korigo kwan to koro winjo ka ker wacho ni oyo adwa medo ushuru e mafuta kawuono wachulo 8% VAT e mafuta machon che waonge go tieni bech mafuta medore gi pesa makatin to siling 10 per liter machon ne onge to nikech koro sirikal manyo migao mora manyalo konye mondo solo suru gi bang'e to koro kit ngima kata nengo mar ngima bedo matek wasebedo gi ranyisi kendo gin ranyisi ma kinyiso japiny to nego koro miyo par matut ahinya seche moko gin weche makawacho tawinjo marach kaka ja Kenya ni chien kacha bank ne wuok koro oyawo mana mesa e ndara street mag Nairobi gi town mamoko kadwa chiwo hola ne jopiny nikech ne wan gi chenro makare mane miyo waolo pesa matin kawuono bank wacho ni kar miyo nyango gotieno gi Wanjiku pesa to dhi omi sirikal mar Kenya madhi mi interest mamalo madhi kata 9%. Okrach kade interest ni en interest ma ka ng'ayude to konyan kaka japiny tibo yoro ni joma nigi nyalo manyalo olo sirikal mar Kenya pesa gin joma ni e rang'iny mamalo e uchumi wa koro yoro ni an adhi ang'iewo chumbi e bei ma ushuru ni malo to ng'ama ng'odhi olo sirikal pesa ni ema pod dhi chamo pesa moa e chumbi nani tiene ni gimoro mar equity cha koro bedo maonge mane momiyo ka wan gi strategy mar domestic borrowing to wa flatten ne mondo miyo benefit ji te ok mana joma nyalo banks insurance madongo gi mano miyo wamedo bedo gi uchumi miwacho ni dongo to ng'ama ni piny katok ne dongo mar uchumi ni mana jogo man gi mwandu mamalo ka emene ka gedo pile kiwuotho Nairobi kato dhano gedo tiwon joma gedo gin gigolo pesa kanye gene joma chamo 9% gi gine wege bengi gi to nyango gotieno machandre piny ka to kata mokan onge apani mane momiyo telo makare mamiyo watiyo go omenda wa kaka ushuru e yo makare ber to mane momiyo jatelo miyiero kaka member of parliament nitie gimoro ni debt management strategy
wasewacho kendo wamedo siro sirkal mar Kenya ni gowi moa solo kaka Kenya wakao debt office ni wakete autonomous wagole treasury mondo mi obed ni en inyang'i kaka Kenya olo gowi gi kiwango mane makochopo to gidogi mede ok en ni wachope ceiling med gowi ka ceiling ni dwa chandowa koro wadare percentage mar GDP koro wawacho ni koro wadoke gimoro ka kaneno ka koro wadwa medo holo wadhie gimoro ni rebasing economy koro igo kwano ni nitie gik moko mane ok wariwo e loso GDP ni maka koro wariwo to uchumi marwa koro dhi malo to itimo mana mano mondo mi iyud legroom kata nafas mar medo holo pesa ka isetimo mano to gik moko nitie makara ok ing'iyo ni otenore gi gimitimo samir timo rebasing mar economy tiende ni kane Kibaki owewa kane wan a low income economy to mwandu to ne wan titimo rebasing mi tero wa middle income kata developing economy koro hola mane wayude bei matin ka koro golwa e grubno nitie debt relief moko mane miyo ka koro mawa omiyo decision ma sirkal timo en gi ripple effect maduong' to mano kinono kuma gino ae to chakore bunge nyalo bedo ni kinde moko biro mbele kae makata ka koro waseidho rang'iny machielo makoro wacho ni chopo ng'ama miola kata nyalo bedo ken bengi one ni ka ng'at moro mani malo koro kata gik mumii nyalo bedo ni Kenya dhi chopo kanyo makoro kata kumii hola makamano komi piny mar Kenya hola kuwuok kata bengi no mar World Bank kata jogo ma ohero piny Kenya kata machiwo hola gi nyalo bedo ni ndalo moko biro mbele ka maka gichiwo ok gidhi miyo wa fuong'ruok moro malach ok nyami fuong'ruok giwacho ni to un middle income economy mudongo mo developing koro sama bura ogo World Bank wacho ni watimo debt relief ne pinje ma piny machandore to iko ni Kenya onge kae kare Kenya onge kae mana pinje moko mantie kae Kenya ok chandre Kenya ok chandre daktari mane weche mag piny Kenya mathagore gi weche gite mag hola mikawo e pinje maoko kaachiel kod mago bende ma kinyalo mana medi gima Esbon owacho chalwa en mane kirango e pinje maoko kaachiel kod bengi go ing'eni pinje maoko konyo Kenya e yore mopogore opogore achiel kuom kony en grant en gimomiyi ni kik ichul to ma imiyo mana low income countries ko nyaka nwawuog e low income country wadhi e middle income country level mar grants kony odok piny nikech wanyalo kaka wabedo rebased wane mowinjo koro bed ni wakonyo jok modong' e low income koro grants odok piny makata wan seche midwa timo research yudo ka kuonde moko ikoni ni ka ok inya apply kija Kenya nikech une middle income country to mano ne otimore to e hola ka Kenya ok apani osebedo e level ma rach ahinya pod onyalo bedo salvage nikech ka olo pod odhi mbele kaka odhini to consequence mogik en ni Kenya bedo gi gimiluongo ni debt overhang debt overhang tiende ni in gi gope ma koro ok inyal chulo kaeto ing'e kaka itimo jagowi mok nya chudo to pok wachopo e level no to ate pacha kata ne wakawo mana 100% debt to watiyo kode maber to ne wanya chule ng'eno chalo ka ng'ato mi mtoka ne to bathe koni oket pala koni bendo keti tiriembe ti ing'ikori ni kar tuomo pothole to pala ne dhi chwoya koro pesa ni itiyogo e yo moriere to en ni pok watiyo kode e yo moriere but an ahero miyo sirikal benefit kama entie sirikandni otemo SGR kata kwa ywak an asetiyo kode to kendo tinde iyudo kopong' sate dhano move Mombasa nyaka Nairobi ka mana akwayo ni ka loch mar mawageno otimore ta giketnwa moro chop Kisumu ma samoro pesa mane gitiyogo ni dino chop e Kisumu to weche manotimore go otimore koro sani bende king'iyo Nairobi ka ogeronwa expressway gorofa
omiyo pesa gi to e loch moro manotiyo higa 5 makoro rumone bang' ka weche machon ka noserumo weche mane ketho pesa ka tich moro to notemo timore ato mano en kaka nene e gigi te Kenya yudo mana thuolo mondo mi SGR machielo bende ochop Kisumu sano gin wan gi mita gauge en ang'o minyalo kwayo mana sirkal ginga koro daktari en ang'o ma ipani ok timre yo makare gi omenda gi usuru michoko gi kaka itiyo kod gi olo mawuok e pinje maoko ang'eyo ni loch manyien mwageno nigi piny mar jowa ma Kisumu e chunygi kendo ata nyiso ji ni ka lojno timore ni gicha fwadhore kadhi bondo to gimiwa miya train o gine electric train madhi Kisumu koro kik gimiwa standard gauge mano ting'e ni wache e forum moko koro sirikal owinjo ti gi pesa ma gi olo nikech kata loch manyien no biro olo pesa to ka gi olo to giti kode e yo makare kae to gimiyo jopiny gi makare ing'e ni sani kiketo train moro ma speed ma dhi Kisumu koro an adaka dala tabiro Nairobi atiyo tadok atimo gige ga dala to bende piny dongore adonga erokamano mana kamano Esbon bende kantiere wach machielo ma inyalo mana medo nitie wach machielo mana penji ewi tax ceiling nitie gimoro ma wanyalo wacho ni sirkal mano ka jalup jatend piny Kenya William Ruto ne loso bang' budget kanosesom wacho ni kokawo telo mar piny Kenya budget ma kamano biro kiro oko iparo ni nitie thuolo machielo kama ceiling ma Kenya osechope sani tado mar kawo hola mopogore kowuok e pinje maoko bende thuolo machielo mobiro dok piny mondo jo Kenya ochak tiyo kod omuom mantie koso hola ni to chuno nyaka kawe akawa aparo ni hola ok rach and kik wawuondre ni piny ok nya olo pesa ok rach mak mana ni ol pesa itigo yo makare kae to kiseole to bed gi gimino ni terms ma favorable tiende ni ka olo pesa to abede gi thuolo malach mar chule tiende the average age mar gowi mar Kenya onego bende wamedo chwalo mabor mano miyo pressure mar chulo pesa higa ka higa interest mar pesa moolcha dok piny to miyo pesa mwasolo kako suru koro thothne dhiye kelo service delivery mana miya wacho ni wabed gi mino ni debt management strategy e strategy no ko bede team ma opogore gi treasury to koro nyalo nono gini kendo fuone mopogore mochiw paro ni kamwa chope ne kudhi olo to oluru ka onyalo ne konyo negotiate rates kata the right debt mamiyo obedo manageable gowi to podi bi olo machielo en ni kopogore gi olo gowi en ni oti e yo makare wan gi gimoro ni budgeted corruption budget magwa gi king'iyo mang'eny kata mag infrastructure gi iyudo ni ang'eyo nadwa gero ndara ni en bilion 20 lakini budget akete bilion 30 kata 40 kaeto gi variation mang'eny miketo ma project obedo delayed odeko nikech achiel ariyo adek magi duto te en budgeted corruption so kwanyalo golo corruption e budget wa maka en bilion trillion 2 to en mar gino mwang'e ni adieri dhi tiyo yo makare taparo ni wabiro dhi maber kaeto kopogore gi mano en ni wang'e ni to budget wani atamala di kuome madong' pacho ka nikech wasebedo be gi projects mang'eny especially gimilo ni capital project maka wachiwo contracts ne jooko to mwandu wa profit edhi oko magi gik manyaka wadil go kaeto nitiere baye ndiere moko ne mjumbe moro kelo bill e parliament mawacho ni nitiere kiwango mar project ma kochopo to bedo mana domestic ok tere oko tieni nitie ndeche moko makedwa losi to ka en bilion 5 kaduogo piny koro ok odhi oko obedo ni jowa makae manyalo timo mano miyo capacity margi dhi malo kaeto an kako nyango kata ka an kambi ma loso ndara machalo kaka gogni rajope gini mathurwa ka kimiye bilion 5 project to tiyo mo loso kata milion moro 500 profit milion 500 ni dhi kanye dongang' no med ma gimoro ger thurwa ka to kimiye ja China
milion 500 molose wiye ka dhi dok loka mano kore gik mwanyalo temo miya wacho gimoro ni buy Kenya build Kenya wanyaka wa enhance capacity mag jowa wan gi mbalariany bathe kama duong' iluongo ni the University of Nairobi kama daktari puonje engineers wuok kanyo engineers gidang gibera bera joma indiko mana gi jo China gino ginyal bedo mago gichop kama gin gi kembe gi madongo mabende nyalo timo projects gi aparo ni kuonde ge kumonego wadhiye mondo mi wakaw uchumi maro obede lwetwa maana momiyo kane nene tax proposal ka ne giwacho ni locally manufactured vehicles ogol negi VAT mondo encourage local manufacture mondo encourage local assembly but onego obede extended to all sectors okubeda beda ni car manufacturing mag pharmaceutical ka gi assembly of vehicles ka mane gima koro bro miyo wabedo gi nonro mariek to gima duong' moloyo wachomo 2030 ma vision 2030 koro dhi karumo wadhi extend our long term plan to higa mani to kwa setimo mano nikech ka okigo picha e wang'i kaka piny ni to wadwa bedo kanye mani gini makama to kinya bedo gi chenro makare mami chop kuro wan kata gi gik moluongo ni gine ne bypasses gi ne gin e vision 2030 koro sani nyaka watim mano pinje machalo China osenono kaka China dhi bedo gini 100 mabiro gi samo wueny vision ema dongruok chakorego kaeto kori kelo policy maluwe kaeto kori kelo sirkal ma ochanore kode mane ka piny nyalo dongore mane sirkal kod jotelo duto madhi keto gigo duto e tim ka waduogo ka wasea e kaunti ma Mombasa ang'i miwa wach mar VAT ka nitiere ushuru ma koro jogi matimo weche gi e mbui mano digital service tax onego beni tiyo kode yo machalo nade tiyo e yo machalo nade to digital space ni en mane lony mesa ma ji tiyo go nikech sani oweni te odhi mane mbui ng'ama uso lawo e Facebook acha en bende nitiere tax ma bracket mar jo digital service tax ni koso tiende nang'o mago te nitiere kata finance bill mano paro mar chik mar higa 2022 ka ng'waduogo mane ka mang'wa kwanyego ka sani wadhi e kaunti ma Mombasa otudre kod jafamo marwa George Aoko Mombasa uchiew nade kati kono ni kotere ko twak makauno kata gimora mora kanyo miluo e kaunti ma Mombasa weche dhi nade George. Erokamana ahinya Cleopas awinji maler ahinya kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kawuono aneno ka kaunti ma Mombasa wachiew maber. Kata kamano gima waluwo maduong' e kaunti ma Mombasa kawuono en mana wach ngima ma Medo ridore kata mana uchumi to chutho e kind jodak manie kaunti ma Mombasa. Kama antiere ni antiere gi achiel kuom jo ohala miwacho ni jo ohala matindo agmo mana ni mondo awuoyane kode mondo onyisa ni to iwacho ni piny owacho koni temo matek mar neno ni giting'o malo jogo maloko ohelni matindo tindo. Akia ni be ma otimorene kata ma be ochopone bie machiegni chakna gi nyingi tinyisa ni to in iloko ohandang'o. Anilo kan Faith Lilian aloko ala matongi smoki Mombasa. To Aya. So pinyo ridre ma jo kinyep kata ji onge pesa ma giywak ni bech moko tek bech gik moko tek koro wang'ang'ana tu lakini onge kata. Wang'eyo ni piny owacho osebedo katemo kata jotelo mopogore osebedo ka wuok oko ka wacho ni gidwa jolo jogo matimo ohelni matindo tindo. Akia ni in be gini osechoponi kata bi sode maling'ling moro manyalo miyo iyud kaka iting'ori kaka jaloko ohala matindo. Pok wawinjo kata wawinjo lakini ok wanenogi. To generally king'iyo wach ngima ineno ka ngima chal nade kata odhi kodi nade kaka ja ohala. Ngima telo wa matek oridre makata ka watimo wang'ang'ana lakini otek. Daya sasa erokamano wayude jadak machielo be Mombasa nyiso ni to ititi mang'o to wach ngima ni ineno kadhi kodi nade. Ani lungani Lucia Pondi atimo biashara mar uso pikae ayudo ka ngima tek ka mokwongo maji peke yake sai en 30 bob 25 ok nyalo yudore koro akia ni pesa dhi kanye nikech ochumi sani ni malo akia ni josiasa gi mokawo pesa waginyiswa kaka gine magi kawo pesa momiyo koro sani koro ok wanyalo uso pika maber nikech kata wazungu wauso ne gi pika sani gionge gine magi promote waka maber sani koro wakia ni pesa koro dhi kanye koro wadwaro mondo gikonywa ginyiswa ni pesa gitero kure momiyo koro wateseka kamae. Lakini koro kakori in bende iseyudo chenro moro amora mageto konyo jo ohala mapotinda akia ni bi iseyudo kony moro amora kata yo moro amora ma ineno ka imanyalo joli kaka ja ohala matin.
pok ayudo donge momiyo sani koro pod waywak kae ok an kenda ji mang'eny ni winjo matek kae nikech biashara sani odok piny pok ayudo mano koro mwagombo mondo sirikal nyalo konyowa nikech sani tang'e ni siasa nitie samoro mamiyo koro gikawo pesa gidhi kanyo koro nyaka gikony raia kaka wan. Wayude jadak machielo bende kaunti ma Mombasa kae, nyisa ni to itin ng'ato itimo ang'o? An nyinga iluongo ni Solomon Otieno, ajadak ma Mombasa kae. Wan watimo ohala madiere. Wan an broker ma uso geche, uso ute kata lope. Generally neno ka wach ohala chal nade kata ngima uneno ka dhi kodu nade? Ohala anya wacho ni ok ber wuok ahinya kata ngima osebedo matek. To an kaka ng'at ma ong'eyo yore mag dongruok, akwayo man jopiny obed gi kwe. Ma en midhiero momako piny mangima, ok en midhiero mar Kenya kende. Nitiere midhiero kaka climate change, lokruok mar kor lwasi osemiyo ji midhiero mang'eny ahinya. To ok wan nyalo wuoyo mana kaka jo Kenya, lakini kwa ng'e internationally en midhiero momako piny mangima. Nikech kata mana higa mokalo waneno ka jatelo mongirore mar migao mar pesa mar omenda German nogwe tao kaluwore gi medruok mar ngima. To kata mana nyocha gimoro wiga adek morumo waneno ka jomigepi ni mag ministers mag almost 29 ma piny mar Sri Lanka no resign nwach mar medruok mag nengo mag gik moko. Morocco sani entiere gi midhiero, Syria, koro wapim Kenya be gi pinje moko, ok wany mana Kenya kende, wang'e ni to gini en ang'o matimore, en gima timore e piny mangima. Chiemo ncho medore, chak ncho medore, to man nikech ni koth chieng' ncho dwa rieny ahinya ma obago ji gi koth, ji ncho komo, ka ji ochako yudo cham matin, kute mag kungu mochako chamo kendo chamgo. Koro pod ngima biro bedo mana matek. Wayude pachi ojende bende kaka rawera kiani ineno ni ngima matek ni ang'a nyalo lose kata ang'a onego bed ni timo mondo mi ngima obedie maber. Chak gi nyingi. Erokamano, an iluonga ni Kevin Odongo, ajaka gan modak Likoni Mombasa. Verily ngima mane Kenya sani omedo dhi malo sana. Omiyo wan kaka jomatindo wanyalo neno matek nikech yudo ka ng'ato tieko skul to kamodhi tie next time ok ing'eyo nikech kata pesa modhi chako godo business no mondo otim tich mano some skul chande onge kaka onyalo timo. Omiyo ma kelo e penjo maduong' ni dibed ni josiasa ma wan godo gi kata sirikal nyalo bedo ni ong'e gima dhi mbele matimre sani ma kijende nyalo dak e ngima mang'eny gi chandruok ka onge kuma ginyalo yude pesa. Gini kok watang' kaka jo Kenya kata kaka sirikal dhi miyo jomatindo tho gi derruok e yore mopogore opogore nikech kaka gidhi dak chande ngima gidhi bedo gi stress, ok ginyal sustain family affairs mekegi. Omiyo ka wadwa ni wabed gi Kenya motegno kiny, nyaka wakony gima timore sani ni. Onge kaka ng'ato nyalo dak gi dhago gi nyithindo to joge nindo kech. Ma timore nikech pok wayudo telo maber maybe manyalo konyowa koluwore gi jotelo ma wan godo. Ka wacho mano matin, commodities mitiyo godo e ngima mochuno omed nengogi, omedo osuru mekgi. Ne wan gi long holiday ka mokalo chien. Dine wan gi jotelo maber, dine gidonje ground maybe kaka Likoni constituency, Rangwe constituency, to ka od bura mora mora gipenjo jopiny ni unu nene nade ma gidok e od bura malo kucho to gitero our interest e bunge o giter interest mar ng'ato wuon mabede ot kacha. Wane mikawo pach we ground titero kucho ka jopiny wacho ni kik umed nengo mogo, kik unego nengo mkate, ting'ado kamano ok medi. To kaka waneno ka wadhini wan jomatindo wadhi chandore. Omiyo akwayo sirikal ni kenwa agulu moro ma jomatindo nyalo kawe loan to gichako godo business to kaw time kapok gichako godo kata 7 years mano wabro appreciate kaka jomatindo. Wang'e ni sani campaign otwere e pacho kae kendo jotelo mopogore opogore wuok oko mar laro kombe mopogore molap dhogi ndong'ne kombe mopogore. Oteni mogik ma diher nyisogi to chutho kaluwore gi ngima mabet oridore kind joma ng'eny. Well, erokamano ahinya ne alap mar siasa ma wantie sani daher kwayo jotendwa madwaro kombe mopogore opogore. Interest mag vijana onego ng'i mokwongo.
kijana onego dage ngima maber kiny. Omiyo in mibire ground ne dwaro coach joma tindo. Penjre ni to slot mane ma in godo na joma tindo. Momiyo ngima gi nyalo wuok e 0 to 1, wuok e 1 to 2. Mondo mikidonjo kache to wan sure ni ng'ama wadhi gone kura ni en ng'at ma pache ler, ng'at ma pache lew, manyalo golo kijana kowuok e daraja ni mokal ndaro chop loka makocha. Omiyo vijana wachungru motegno, wagone uru joma wadwaro kombe mondo migidonji gikony ngimawa. To kok watang' wadhi tho kaka jo Kenya kendo wadhi tho te maonge joma tindo mibine kiny. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana pach jodak manie kaunti ma Mombasa kae kaloso kaluwore gi wach uchumi ka gineno kaka terogi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ya George Aoko, med mana luonwa wacho ngini ang waduogo iri bende mondo iknwa gimoro matin kanye migago mano katimore e kaunti ma Mombasa. Na penjo machielo koro kodogo studio kae wach motenore kod digital service tax ka gintie kanyo ka bende nyalo mana miyo pach kotenore kod ywak mag jo Mombasa. Ok en jo Mombasa kende. En ywak mar jopiny ni nengo mag gik moko dhi malo. Koro mano nyiso ni ngima obedo more costly. Gima anyalo kwayo ni serikal kaka gimbe gi kwayo. Serikal nigi teko mar golo subsidy. Koro owinjo gi ng'iyane framework ma subsidy on essential commodities kaka unga, mafuta matedo. Gik makamago serikal nigi teko mar golo subsidy mondo gikony prices go dog piny, mondo gikony jopiny. Koro kwa bire digital service tax, hii penjo ni to digital service ni enang'o. En papa jomoko nyamacho ni ohala maji kata wacho ni jo county jopo kata mondo ojuogi jo moko matimo ohala mag swekra ichopo kata gi otiko tingado ni ma siling 20 timi kanyo. Digital ni jok manie mbui ichoke nade? Okay, koro mano wach mosechando ji chakre 2016 kane paro wachni ni to chiro ma digital ni en mane. Koro kaka isewacho correctly, chiro ma digital en mbui. To mbui ka ji time ohala mopogore opogore. Achiel kuom the common two ma ji ong'eyo en YouTube to gi Facebook. Koro samiyao Facebook account, dong ibro keto lepi moko miuso kanyo. To koro in gi chiro ma digital, ma online. Sama atimo order mar lawno, ibro oro na pesa gi M-Pesa. Kaito atimo delivery. Koro ng'eni utimo ala maonge a physical market ma county biro timang'o, biro juogi. To kane gino chakore to bende king'iyo Facebook ok en company ma registered Kenya. Winjo. Koro Facebook en company ma registered abroad. Koro ing'iyo ni to how do you tax company ma registered abroad? Koro mae manokelo wach moni koro company ma omi space no miluongo ni Facebook waluonge ni host. Koro host ni emikwayo ni mondo ochok osuru ni kuomi. Koro ichulo 3% of the total revenue or better increase from 1.5% to 3%. Koro Facebook owinjo ng'i pesa ni the amount ma is due we collect from you. Then gichule to KRA before 20th of the next month. Ere kaka gimedo gichulo kata kaka ginyalo wacho ni achula M-Pesa atiyo gi platform kama kumchudo. Ere kaka ging'eni koro omo machulo ni achulo siling 200 ging'ado pesa die pesa ni ka gidhi kocha nikech Facebook wa jitema ni Facebook acha ni ging'eyo ni koro kochopo sama kama nego bedni wachudo nyaka sani kata jogo mantie kanyo mano koro ka watieko sani nikech ang'wa dhi nyime bende gitwak makama gi mbui mag Facebook gi YouTube. Aparo ni gima duong' en ni wadefine gimiluongo ni digital service tax maparo no daktari oselero maber to en tax mabedo applied at 3% to bedo on services mar obedo rendered gimiluongo ni digital market space. Tiende ni onyango gatieno rade yor mbui to gitimo ohala
koro mbui ni a platform magerade. So that platform nigi responsibility to remit 3% of the business that is rendered. Of course nitiere kuonde mar structured minyalo choke go mayot. Nitiere moko ma pod kere temo nono yo maginyalo luwego ma kagiyudo ni kawe through appointed agent. E yo mayot ibed appointed as an agent mar digital service tax. Kore kawe to ine michule na sirikal tarik 20 dwe mal biro. Tieni for example ka platform nani onyango rade gotieno gi uso gima gi uso no en siling 100, 3% siling adek dong chien. Kamano then ka gigo dwe tariwo gite kaka agent mar KRA taoro pesa ni ne KRA by tarik 20. Mano yo mayot minyalo ng'ego. To nitie digital service providers gi mamoko aoko. As long as that service obedo provided ka, by definition koro gin gi responsibility mago nyalo bedo kaka appointed agents. En yo mabende miyo koro wachoko go osuru kuom joma kuonde mamoko ma kamoro ok wayude yo mayot. To mane kuma piny ochomo. Koro miyo Kenya nyaka bede e line mamalo mar neno ni gitiyo gi yore duto mondo mi mano bi kecho ohala matimre digital space ng'eny. Kiwe mago gi ng'eny en mani koro ere kaka ibifwenygi. Ere kaka ifwenyogi? Mane kama koro jogo manitiere research ka KRA nigi tich matek mar neno ni ginyalo miyo choke bedo mayot, ginyalo bedo gi yo ma ginyalo fwanyego. Tine nitie gimno ni artificial intelligence gi robotics manyalo konyo e ng'eyo some of these things mayot e Kenya ka. Mana kamano nyako Ramogi Juang gigi te timore to wantiere ka achiel kachiel mondo mi wamed mana ng'eyo ni nengo mar ngima ma moidho sani en ang'o ma chopo ni kanyo. Isewinjo kanyo ni kata in jatimo ohala mar Facebook kata ka intiere kacha bende kuonde tudruok mag mbui mag lony manyasani intiere kanyo nego bed ni chulo usuru. Iwacho ni lipa usuru kendo ijitegemea. Wach ma kama mosebedo ka itigo e kuonde gi duto. To mana ka koro wachomo gimo komotieko ka waduogo bang'e bende ira daktari Eli kasa no wan mana kuomi Esbon. Nitiere jogo maonge kod ng'eyo kaka ginyalo bedo ka gichulo usuru kata ka gitimo returns gitimo gi e yo machalo nade kare thuolo ni duto kinde ma gintiere kanyo kendo gintiere e sikunde kata mbalariany gitimo gi e yo machalo nade ma kodok korka returns nikech sane ka warango nitiere gik moko ariyo chulo usuru kachiel kod duoko mago mane yudo watim gi e yo machalo nade. Aparo ni nitiere yore mang'eny minyalo timo returns magi. Kidhi e website mar KRA nitiere message magi keto kendo guidelines kendo kinde ka kinde gilando ne ji kata TV kata radio kaka itimo mano. But kopogore gi mano an daher nyisi ahinya ne jo ohala nitiere moko maling' mabeyo kamoro ok nya fwenyore ni. Bed gi jalony mari manyalo konyi e timo mano mondo mi kiny kik ibed gi weche mang'eny. Wan kaka auditors kata tax consultants magi gin services mwa timo ne jopiny ahinya jo ohala mondo ging'e kaka ginyalo timo returns gi. Aparo ni mano e yo minyalo timego mayot mondo mi kik end up ni chieng' moro KRA biro duongo ni dhot ni ohala makama nok itime maber. To nitie gimoro be ni tax planning. Kaeto nitiere gimoro planning ka wakonyi timo chenro makare mamiyo gigi bedo ni e yo makare. Ichulo usuru mar sirikal to imbe wandi odhi nyime. Mana kamano nya Esbon. Kakoro watieko mana pach kotenore kod weche gi mag choko usuru kaeto bende ka wantiere kanyo kod paro mar chik mar omenda mar higa ni mar 2022 en ang'o madier ni obede otim kata yo mopogore kata yore go mag choko usuru mondo ne ni nengo mar ngima ma idho ni kik oidh ahinya madhi hinyo oganda jo Kenya. Gima winjo sirikal otim wan gi dog gi ng'i proposals mane gibedo go e tax kaeto gi incorporate recommendations ma professionals gi ochiwo to kendo gi ng'i ane ni essential commodities mage mowinjo bed exempted kech nitie essential commodities ma girwake tax bracket moko winjo bed taxed mano ka ginya ng'iyo to ginyalo improve the lifestyle ma jopiny. Then on choko owinjo gi kete mayot gitemo timo training
gitemo timo training ne jopiny mondo ng'e kaka ginyalo chulo taxes. But training ni owinjo otere e gwenge te. Kech samoro ng'ato kia kata notimo, for example, a digital service. To bro po kikone ni in gi penalty. To kendo penalty no baro wiji nyowon kech kaka esbono wacho chon. Idhi e cyber oyaw ni pin tikia kata ni no winje chul tax mane. Koro dwe ka dwe return idwara 10,000 tikia. Ka igarumi ng'e ni mano already iyo serikal 120. So they have to ginyaka gi ensure ni jopiny obedo trained ma ging'e tax obligations gi. Mana kamano. Ero kamano ne daktari Dan Kaneli kachiel kod FCPS bono molo kuom dhuro matoko do kinyi makawuono. Ne nyako Ramogi Jwang' mani bedo kod ware okinyi nyaka sani ka wantie twak mar mbaka oromo. Ma odiochi makawuono ne walose wi nengo mar ngima makoro idho. Ero kamano e Facebook kata bende ne waoro ni mi thuolo mar yudo achiel kachiel bende ogoni ero kamano kobedo kanyo. Max Jojo Thina mano jalango tieno ero kamano nya Samson Janduma ero kamano nya kum kete mane Ramogi TV Sam Jakom makoro penyo kanyo anne ni kendo kantiere Kayole sani mkache siling prauchiel sabun jogo mano siling 210 penyo na jolony ni ngima ni be biro dok piny adier to kiero Jono Nyango ero kamano Leonard Wuor kachiel kod Sara Singa Lavington mano Livingston Odhiambo Vivian Obuya gi jogi temo chopo ka bewa macha ero kamano ahinya kuom kete kae ne in janeno mar ero kamano Elonya wadwa Sharon Ong'ao kachiel kod Joyce Oduor jota chenro duto mano bedo kanyo bado jogo picha jitemano keto cheno bini achiel kachiel nyaka jogo mano keto e mbui kanyo Brian George ero kamano ahinya gi jogo duto mano keto wa kanyo ero kamano ahinya kuom thuolo masani waromo odiochienga makiny e chenro mar Rupiny ka wantiere kae e chenro ni bende mar mbako romo oriti masani nyinga Cleophas Oluoch.